Mombasa. Gikone to koro Jadolo Ezekiel odero mar kanisa mar New Life Ministry owe thuolo gi doho mashanzu bang' bedo dang'enge kuom thuolo mar ndalo 7. Ma en bang' doho wito oko dwaro mar piny owacho geng'one kuom thuolo mar ndalo 30 kapod gidhi nyime kod timo nonro mar donjone kod ketho. To ka jafwambo marwa ma Mombasa jo lero ne en mor kod ilo e kind johera mage mane oriko goyo tach e dho doho mashanzu ka giweto gilamone seche mane burano dhi nyime. Ne en alam kod were dho doho mashanzu Mombasa kuma jo-kanisa New Life Prayer Center ne jogoe tach e seche mag okinyi ka girito ng'eto mar buch jayalo margi Ezekiel odero. The respondent shall be admitted to a bond of 3 million shillings with one surety of similar amount or an alternative of cash bail of 1.5 million shillings. Kata kamano, ng'eto mar burano ne oloko lwasi mar aluora mar doho kuma mor kod ilo ne okwako oganda makwar mane oyuoro kanyo kendo geng'negi mana oko. Jachien ne dwaro ketho miujiza ma Nyasaye timo e Mombasa. Kitich motiyore kawuono gi lemo mane wamondi okinyi saa 12 gi madhabahu mane waketo odiochieng' ma kawuono waneno gima Yesu timo e dala mar Mombasa ka e dala mar Mtwapa ka. Man en bang' jang'ad bura jo omido wito oko paro mag kinde mag piny owacho mane dwaro ni omed geng' ne jayalo no e thuolo mar ndalo 30 ka piny owacho pod dhi nyime kod timo nonro ewi buche mitudogo jayalo no magin kaachiel kod nek mar oganda makwar kapok odonjne kod ketho. By failing to provide adequate information on the true status of the investigations as ordered by the court, I am persuaded that the state has not acted in absolute good faith in seeking to continue to detain the respondents. For instance, the state, despite having been given time to record written statements, has not provided information on the position now subsisting. Jang'ad bura no ne okoni kata bang' doho chiwo thuolo mar ndalo 7 ne obila lero gimomiyo gidwano geng'ne thuolo no, neno mane gichiwo ne weth mane ok nyal sundo doho geng'one e thuolo mar ndalo 30 go. Motelo ne mano, jayalo Ezekiel manotelne kod kinde mag Jared Magolo, Cliff Ombeta kod Danstan Omari ne onyiero moko kuom weche mane ochwal gi kinde mag piny owacho mane dwaro ni ogeng'ne. Moko kuom weche mane gichwalo en ni jayalo no ne kidek donjne kod ketho mar nek, omiyo ne ok gidwar ni oweye thuolo, kako machielo bende gikoni jayalo no ni kod uma mapek kendo weye thuolo kidek rocho nonro madhi nyime. So today they come to court and tell you that they want to ensure that the respondent here today stays in for 30 days. But they forget one thing. Compelling reasons must be proved. Such kind of documents, I want the Supreme Court here. It's full of sound and fury, signifying nothing. Ne bende giseo piny owacho kuom dwaro ni ogeng'ne kaluwore gi chenro mar baro ringre jomotho mane oyudi Shakahola ka gikoni onge yo moro amora ma jayalo no kidek rocho chenro mar bero madhi nyime koweye thuolo kod bond. Doho mashanzu koro oweyo jayalo no thuolo kod bond mar shillings milion 3 kod jachung' achiel kata chulo pesa ma aching' maromo shillings milion 1.5 ka piny owacho koro rito mondo mi otiek nonro mare eka donjne kod ketho e doho. Gikone to koro en fungruok ne jayalo Ezekiel odero bang' doho mashanzu we thuolo kod bond ka gino makoro rito en piny owacho yawne bura ma ibiro chwale godo e doho. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.